Erokamano ahinya. Audi Ogada, sani kama intiere kar kae, ibedo kache grubno maluongo kanyo ni Baghdad. Bende iparo ni kit Baghdad kaka ne ntiere gi kidieny masani ma wantiere sani ka wawinjo kaka wacho ni ndi joguno ni goons kata jonjoregi mag siasa mantiere kar ka. Kinde machon cha, un bende ne ubedo hired. Kata ng'ato ne biro kacha to nyieu mar mondo mi udhi umiye arita, ubed kaka bongsa, nikech wacho ni wuoyi noromou, manyiso dendu notimo tombo ne un yawuoyi moyiech mojing kama untiere. Bende iparo ni ne okun goons kinde ka to pogruok de bed ni en mane, to sani in reformed, iselokori koso Baghdad no vunji boma modong'? Aluoch ok kabi regret nyaka chieng' mi kaitera lo gi rol mana timo kata mane watimo kaka joma tindo ndierego. Wan youth wing mar pressure group mar Jaramogi Oginga Odinga. Ne wan wing youth mana kaka sani wanyalo bedo gi yudhe nyoro nye neno ka ODM oromo gi yudhe mane gin go. Nye neno the name magitiyo go. Wan bende ndirego ne wan gi wing mar youth joma tindo kijende mane support the cause mar multi-party. Omiyo tiyo maduong' ne en riwruok gi joma dongo. Ouma Professor Woodmuga wiya nyal wilgo chieng' oneko wiya nyal wilgo. Mago jodongo mane gonwa mbaka, gonwa historia kuma piny oae gi kuma piny dhiye. Gi Kanan, mane wadhi Kanan, isiemonwa Kanan koro chiegni jaduong'. Kanan Ouma Professor wacho no we chamo milion 7 Geneva mondo duogi mondo Jaramogi olok Kenya, okaw loch mondo Kenya olokre mondo wa neni lokruok okele Kenya ka. Mae gima nyalo wacho, ng'ama ne chulo anyalo paro ni kata kane wadhi rallies moko, rally go bene gin gik mogo marufuku, ne ok ni government nomiyo wa rally. Gimiluongo ni constitution ma wan go ni article 37 makuru ji nigi freedom article 38 magi ne onge. Ne en kuchokru ji ochiko. Kamano. To mano oseketho chik imako. Koro tijwa maduong' ne en meneno ni jowa safe nikech Moi ne nigi police, Moi ne nigi provincial administration, Moi ne nigi youth YK Kanu for youth ma 92. Audi Ogada wawinji kendo jogi ne ntiere kacha kendo mana ka wasudo nyime kendo water twak